Oimore nyakwaro mogiro kamano kuom kete Ramogi TV ntiere wangsa mar yudo weche manyien ma oikoni gi laksechegi. Nyakwaro Ramogi magi moko weche ma omiyo pek e chenro ma kawuono marang'ich welo. Kwan ringre ma oseyudi e bungu ma Shakahola ochopo ji 235 bang' ka ringre mamoko oyudi kawuono. Doho Mambita ogeng'one jadolo Joseph Chenge manyocha dwaro romo gi jatend piny William Ruto ni mondo miye ote mar onabi. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo. Board manyien mar KEMSA oka apisa yanga katen migao mar thieth bende okone jotije ma osebedo katiyo pacho koro donje tich achiel kachiel. Machiegni Nyakwaro Ramogi par ni nyalo ornwa ote namba mar ote machuok manari 3 bende wayudore kanyo achiel kachiel e mbui mar YouTube mano Ramogi TV, yudo wa Facebook Ramogi TV, wantie Twitter kachiel koda Instagram. Nyinga Simfroz Okinda. Nyinga Uchengi Emmanuel bed kodwe chakruok nyaka giko, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ogolo chik ni jotije duto e bad migao mochung'ne keyo gige thieth KEMSA odoge tich ma ok otiyo ka gin pacho. Magi gin jotije ma kwan gi ok tin ne 200 manoket tenge nikech nonro mane itimo e mibadhi moro mar omenda ma gichich ne ogwenyore e lwedo e kinde kedo gi midhusi mar coronavirus. Kaka Judith Mondilero, board manyien mar KEMSA bende osidhi kawuono ayanga kendo gichako tich. Manandalo bang' keto e boke mane oyier mar tayo duol makeyo gige thieth e pacho kae KEMSA, jatend migao mar thieth kawuono e kinde twak mar Nakumicha ogolo chik mondo mi jotich ma ok tin ne 200 ma osebedo katiyo koa pacho mondo dogi ofis chakre tich 5 saa 2 okinyi. Magi gin jotich mane oket thenge e kinde mane itimo nonro mar mibadhi mane okwako KEMSA e wi omenda mag coronavirus. Mae kinde mane oyier kaka jatije manyien mar KEMSA Terry Ramadhani ne okwayo gi mondo migi bed dala kapod itimo nonro. Kata kamano, nyaka kawuono jogi koni gitiyo koa pacho kendo imiyo gi osara. Effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Nakumicha ne okonien kod geno e jogo ma oyier kaka jotelo mag board no, kendo KEMSA biro loko picha manyien e bwo jotelo go. This board has been carefully selected by the president and by myself. We have CPA Omolo, who is an accredited accountant, and not just a CPA, but a fellowship. There are very few in this country. These are people who have keen eyes to details on matters auditing of systems. Jatatije mabiro tiyo kar Terry Ramadhani kuom dweche 3 en Dr. Andrew Mulwa, jakom manyien en Irungu Nyakera, jokanyo mamoko riwo Dr. Jane Masiga, Hezbon Omolo, Bernard Bet kachiel kod Jane Batia. KEMSA osebed ka iluoro kod mibadhi kama chiegni oriwo mano mar omenda mag coronavirus kachiel kod mano mar nede mag suna ma omiyo piny Kenya owito billion 3.7 mane owinjo gi yudi poni ne omigi orak mar nede koa kuom Global Fund. They shall proceed with the procurement because again our laws, we have timelines which if we started today we shall not be able to meet. Remember, it's a rainy seasons, we have mosquitoes all over and we don't want Kenyans to suffer. Okeno kang ma okuongo ma ilokie jokanyo mag board matayo chenro mag duol machwalo yedhe pacho kae KEMSA. Penjo en ni bende jokanyo mag board ma oyiero odiochieng' ma kawuono biro duoko geno mag jo Kenya kaachiel kod riwruoge mamoko mag thieth mawuok e pinje maoko kuom duol ni eki mar KEMSA. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kaudhi e kaunti ma Kilifi, chenro mar golo liete manoiki e bunge ma Shakahola
pod dhi nyime kod chima kawuono. Ringre aboro nogole lietego kakoro kwan jogo moseyudi kowito ngimagi e bungego chopo 235. Kaka Lydia Okeo lero, chenro no koro idhi chungi nyaka tiek timo nonro ne ringre moseyudi e bunge dogo mar ng'eyo gino manokelo tho margi. En menyo ma osebedo kadhi mbele kaunti ma Kilifi kuom ndalo bura ka kwan jogo ma oseyudi kawito ngimagi koro chopo 235 bang' ringre moko 8 noyudi kawuono liete Mashakahola. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 8 siku ya leo. Emenyo makawuono ji 4 resi kapod ngima e bungego Mashakahola ka ng'ata achiel to yudi kangimane ni kamarach. Kwan jogo makoro seresi bungego kangima nyake sechegi koro chopo 89. Ile timu yetu ambayo huenda kwa kichaka kila siku kutafuta wenzetu imeweza kupata manusura 4, watu ambao ni wazima, 3 wa kike na 1 wa kiume. Kwa hao manusura, 1 wa kike alikuwa kwa hali ambayo sio mzuri, lakini wale wengine 3 walikuwa kwa hali mzuri. Mati Mureka oganda to pod dhi mbele gi go report mar jogegi ma olal kaka wuono ji 2 mamoko go report gi ni olal ka wedegi ok ong'eyo kama gintiere. Kwan jogo ma olal koro chopo 613. Wale watu ambao wanaendelea kuja na kusema kwamba wanatafuta ndugu zao wameweza kufika, meza yetu imeweza kupokea kufikia sasa watu 613, kwamba bado eneo hili linaendelea kuwa eneo ambalo ni la usalama na bado hakuna mtu yeyote anaruhusiwa kuingia pale ndani isipokuwa wale ambao wameruhusiwa ama maofisa. Chenro mar manyo ringre lietego Mashakahola koro chungi mondo mi ochiw thuolo mar timo nonro ne ringre moseyudi. Nonro mibiro chaki tich adek juma manyien. Kuanzia kesho ile timu ya forensic kama ya kufanya ufukuaji wa mwili itaweza kusimama kidogo ili waweze kujiandaa kwa mambo ya postmortem ambayo itaanza wiki ijayo, Jumatano tarehe 24. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wadhi kaunti Mobe, jadolo Joseph Otieno Chenge mar Jerusalem Moar Church ka achiel kod jodolo mage mamoko 6 idhi medino ne ginyaka wuok tich juma manyien kama doho biro dhi golo ng'eto ka idhi wegi thuolo kata gi rambun kata oyo. Jodolo gonyo ma kinyoro kendo nyogi dinegi kata ne gininde tesendo bila mambita kitudogi gi ketho mag tayo chenro mag kanisa margi e tok chik. Ibiro paro ni jadolo Chenge emanyocha tipo mar olore mbui manyiso ka odwaro romo gi jatend piny Kenya William Ruto ni mondo miye wach moro ma okoro. Obila mag okwach kich ne okwayo doho mondo migi thuolo mar geng'o negi kuom ndalo 30 mar tieko timo nonro margi. Kawadhi nyime bang'e MCS e counties 47 mapacho ka bogo dhi ng'anyo margi ka ochakore kawuono mokum jotend ute bura to chalo ma ok orwako parono kata obedo ni pok ochop kare dwaro mar MCS go. Mokum jopiny bende oseyo paro mar MCS ng'anyo tich ka giywak ni mano biro rocho chenro mag dongruok e counties. Walter Nyambaga miyowa mathoth. We therefore have no other option but to call upon all our members to down their tools across the 47 county assemblies. Pogruok e pare kind MCS medo nyuolore wi ng'anyo manyocha gilando ni gidhi chako ka gibandho meto mar osara kod ywak mamoko. Speaker ma Nairobi Ken Gondi to koro seyo dwaro mar MCS e dhi ng'anyo. Dwana pogra kodgi matin kidogo. Kech gin ema gichung' ne jopiny. Onge kaka gichung' ne jopiny to gin be ginyalo chako wacho ni gidwa ng'anyo. Koro sama ging'anyo to nyiso maler ni jopiny koro neno gi ka joma koro tich mana gimiyo gicha giringo giweyo.
Gondi wacho ni en kinde ma ichano e budget kendo kopo ni MCS odhi ng'anyo to mano nyalo biro ruombo piny chenro mag od bura mag counties. An takwayo ni kik wachop kanyo. Nikech kwachopo kanyo to dongruok mag gwenge bende obiro bedo ni ok wanyal timogi. Kech sama okidhi puodho to nyiso ni puodho nindo. Koro ka jogi ok odhi modhi oloso chike ka to executive monego be ng'i kaka tiyo gi omenda ok ging'iyo. Mano nyiso ni gimiyogi gima kisungu luongo ni field day. Matimore kinde mang'anyo mar MCS chakore ayanga bang' duol marango sa jotich piny owacho SRC remedo MCS osara kata bang' MCS ketogi nyakaka. Tumejaribu kuhakikisha ya kwamba mambo yametekelezwa, lakini mambo hayasongi. Na diposa hivi leo tumeona ni muhali na ni muhimu kufuatana na kauli ambayo ilisemwa na wana MCS. Tumeonelea ya kwamba assemblies zifunge mpaka wakati ambapo matakwa ya MCS yatafuatwa. Salary and remuneration of members is just one aspect of the whole thing. Kata kamano, MCS gonyorore ni piny owacho nyaka medgi omenda kalure kod tich magitimo ne jopiny. MCA eman raia ka kod kacha. Obed wach liel ene ma raia chopo ire. Obed wach skul ene ma raia chopo ire. Sama pod orito wach basari to raia onyalo miyo kaka nyalo kwong dhi skul koreka rito basari. Koro jogi komigi gimo matin to ginyalo miyo gi yot mar mondo gitim chuguli mar ground. Jogi kata obiro mana iri nugo mbaka. Odi kingi nyaka chiemie. Jopiny to ni kod paro mane wi ng'anyo mag MCS. Wach maluore ma MCA dwani mondo migi pesa wan kaka jomuroni okona ka en gima kare nikech uchumi mar Kenya ni piny kabisa. To MCS muneno koro yuago pesani mage joma ni e dhowa iwinjo gin e dhowa ka. Koro ne wafil ni Kenya kae nyaka gi balance pesani nikech ka nyathi okoso dhi skul to ng'ama kwongo chopo ire mokwongo en MCA. To nok wayiero mondo gidhi giwuoe gik makonyo no yiero mondo gidhi gi advocate for jopiny ma puro tamo gi nyaka sani. Koro wan kaka jopiny wa reject kendo kwadwa her mondo med pesa kata ma siling achiel. Jotelo go koni omenda mar dongo ward bende dwarore ni mondo medgi. Wan kaka jowangware kata Ruaraka wan mae gima wadwaro. To omenda chani kacha. To giwacho ni omenda ni otim tich makama. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni tend Kenya kwanza biro neno ni onywand ji duto e golo paro mar tayo piny Kenya ka osingo mar kawo pacho ganda kinde ka kinde. Kani olose kinde twak kod county coordinators mag UDA mawuok e counties duto ma pacho ka e boma ma Nairobi, Gachagua kwayo jotelo go bende mondo osik ka kawo pach jotelo mamoko mag duond burano mawuok e gwenge mar neno ni duond burano odongore kendo bedo motegno. Gachagua medo ni kata obedo ni tend Kenya kwanza timo matek mar keto e tim chenro mage, gibiro neno bende ni telo makare obedo e kuonde duto magiteloe. Gachagua medo ni chik oyieni duond buche duto pacho ka mar sero ganda duto maonge luoro. The journey to reconstruct the economy of this country has begun in earnest. It is not easy. I said in Kasarani, they said I'm mischievous. Of what we inherited, that is the truth. And we'll never tire about saying the truth. But the president and his cabinet have come up with very pragmatic interventions. Unajua, I want to ask you and request you to fungulia watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself. EODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50+1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically.
Jatend piny William Ruto omako chung' motegno ni ng'eto mar atamalo 3 mar osara mar jotich e yo mabiro konyo e jiwo chenro mar gedo mag udi e pacho ka. Ruto wacho ni okang'no biro konyo e tieko kit dak moko ma jopiny odak gi kuonde ma ongohore. Ruto loso kane romo gi Prime Minister mar piny Singapore Lee Long kama okoni Singapore en ranyisi makare mar dongruok ni mar atamalo 80 mar oganda makono odak e udi mabeyo ka ogere e bwo chenro ma ket gima Kenya dwa chako. Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. I don't want us to postpone this agenda anymore, and thus I am asking Kenyans to make the choice by saving into the housing fund so that 60 years from now, we can also have a similar success story. There is one lesson we will learn from you as Kenyans, is to make the right decisions, however difficult they may be, because we can see in Singapore what right decisions can make of a country. Ramogi ka wadani mondo akaw yue matin kara kamano ka bende ote molo kanyo e page wa mar YouTube ne jogo ma bende hinyo neno wachiel kachiel e page marwa mar Facebook dwaro nyisi ni kineni wan gi ng'ikruok matin kara kamano yudo wachiel kachiel e YouTube. Steven Oching wacho Ramogi TV lero nene ka wuok Joska. Janet Obunga wacho ni min Masikan Lakisama Ramogi ler. Festus Otieno wacho ni jadolo ma wuok Homa Bay no bende ema omiya nyiero kata gin weche mamako dhok kamano kanise wang' ni oramo tieko wa. Joel Dondi wacho ni wakae na Amerika. Okinyi Victor wacho ni Ramogi TV maler Kambogo Migori County. Jolemo oketo ndedha e Lamo. Pedros Joshua wacho ni Gachagua has taken half of the country. Barack Omondi weche manyien ler. Kabendelini atwacho ni Ramogi neno maler antiere Nairobi. Med orono ote mari kanyo kao kamano odoni mondo wakao yueyo machuok e chenro marang'ich welo waduogi weche mathoth. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Koro en wach mane ma ng'ani dwa chako kae kendo? En ang'o momiyo en okata thum kae? Magi ang'o? Anawinjo chung'. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing.
Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. Dial *811*339# to get My Family is Blessed. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi kaunti ma Kisumu. Gwandruok ewi weche lope osekelo midhiero mathoth ne oganda jokogony kod jo kanyakwar. Ka thothgi dwaro ni piny owacho resgi giyudo boke mag lopegi bang' higni buora mag ng'ur ewi kaka oseroch ratichgi mag bedo gi obok mag lo. James Okoth ne oluwo wachno kendo miyowa ler mathoth. To abiro nyono ka onge lo nang'o. To mae lo pa kama no kenda kanyakwar e dala waka. Mano e penjo mathoth oganda jokogony osebedo ka penjo kuom higni buora bang' piny owacho golo obok mar kawo lope kweregi e weche mag dongruok e kinde mane ichwalo kiewo mar manispa ma Kisumu. Tie dewa tie wan wadak kanyo to koro iketo wa e municipality to mana man is our ancestral land. Wan owinjo mani mak wenyino selosi makoro pugu kind kugony kod kanyakwar. To kan wadhi wacheko gino maber to wayudo ka part mar kugony obedo included e kanyakwar e yo ma wan wegi ok nwang'eyo. Wachno waseluwo all along from 1976 nyaka koroni. Mogo kuom midhiero ma oganda joka kanyakwar kale ma bende osetamogi bedo gi obok lopegi gin buche mag doho ma kinde ka kinde e kindgi kod jonyiew lopego. Ng'ato obire lobno ma ike wuonwa ta ike minwa ta ike wete owadwa ta ike okelo title deed mabandia okelo na court order motama iko nyakomera mo akane muchari dweche adek na dhi e court ma court nomiyo mera ma dhi iko. Bang' iko mera no korko keta gi kes sani ma ok ayue ni mano lope. To gima litna wach lopegi nochak lu chon 2010 kucha. To so far kata an ma wuoyo kani oda no wang' nikech lopego. To ng'ama no wang'o lopego ka biro ng'i onge. Masani adaka kaka winyo. Aonge kata dala, aonge kata kamoro manyalo jote gi nyithinda. Nono weche machalo kamago ema ne okelo ogandago kanyakla bang' apisas matayo chenro mag lowo luongo romo mar lero ni gidhi golo oko kiewo mantie gie sechegi kendo goro kiewo machielo motelo ni loso obok mag lopego. Bang' mano, oganda mabiro yudore e kiewo mar boma biro chulo omenda mag bombe ka joma ok nyal to ibiro daro. Paro mathothgi ne obalogo. En ofis sirikal manotimo makosa go. Koro onge kaka wan ginyalo penalize wa. Koro wakwaye ni seche ma giloso map go garama gi kit kum sirikal nikech jotije sirikal manichulo msach sirikal gi sirikal ema notimo makosa gi duto. Kata obedo ni wach ni pod ni e doho, okil Kenneth Amonde lero ni kalure gi chik mane itiyogo ndalogo, oganda joka ogony ok ne onego kaw lopegi, ka oganda joka nyakwar to onego non mana ka bende ne ochulgi omenda ewi lopegi mane okaw. Onge kaka Kisumu kogony adjudication section nyalo bedo part mar lope mekaw for that particular purpose. Keche no onge gazette notice no. But as to part mar joka nyakwar,
I think neto nego bed ento nego lowe through other formulas. For example, ne kabedi ne nentiere that gazette notice kaka waneno cha to they were captured. Then another question monego bedni gibedo compensated. Keche cap 295 loso kuom processes mang'eny manyaka lo banke to gazette notice eka mondo mi wach no officially lope gi nokaw gang'o gi national government. Duoko mar midhiero mar lo mosechando oganda joka Kogony kod joka Kanyakwar kuom kinde ni e doho gi sechegi. Kapek koro omigi mar chwalo duoko no mapiyo, poni gibiro bet piny kendo loso winjruok e kindgi giwegi. Ramogi TV. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oramone report mar giyango ni onge kuo mar piny mane otimore e piny maduong' mar KCSE higa mokalo mar 2022. Jatend migawo no kata kamano yango ni nitiere moko kuom jomibadhi mane temo tiyo gi yore mag mbui ikelo kalatese keyo kalatese mag piny mabandia ne jopuonjre. Joja oko nigi ler mathoth kawuok Mombasa. E pacho ka mangima ka gichako pach jopiny e wach kuo mar penj mar KCPE higa mokalo, kamati mar od bura mochung' ne weche mag somo ne ogwelo jotelo manie migawo no mondo mi ochiwnegi ler mantiere. There is absolutely no way that you can say that there was collusion because two children have presented similar correct responses. You must go back to the question. Ero mono mane gibago Mombasa, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, jagoche Belio Kipsang ka achiel ku jatend duol mar NEC David Njengere ne joketi e orindi maliet. Is this reflective of the script and the entry records of the land, or it is actually done by officers in the ministry to give that particular? As anyone who can see this. And I would like a case given from you saying, here is a case, and this was a D material, it got a B. We don't have any such case. So kindly, those are perpetrating on the falsehoods, Chair, with all due respect. The moment we don't trust data and statistics, then it gets worrying. That is because if you must be able to explain anything, including how you won an election, it is based on data and statistics. We will share with you social media sites which, as we are talking now, are sharing question papers. And they are saying these question papers are from NEC. Kata kamano, jakom kamati no ne okoni dwaro nitiere mar piny owacho medo omenda ne duol mar NEC to chutho kaluwore gi kwan jopuonjre masani omedore. And what we want to recommend as Education Committee is to really fund NEC so that it is able to pay teachers on time, the examiners on time. Seche gogogo, jotelogo ne joriwore paro ni jopuonjre monego jol gi wach school fees onego bedi mana mago mochando mawinjore kod sir. So what we found out, the 13 billion that we have been able to give private universities for the last 6 years or so, the only time that they were audited was 2018-2019. And you cannot be able to give public funds to an entity which is not being subjected to audit. Na kama mwanafunzi ameona anataka kwenda chuo ambaye ni ya kibinafsi, mzazi atoe pesa alipe. Bang' dayo dho jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e wach kuo mag penj, kamati mochung' ne weche mag somo e pacho ka koro dong' mar chwalo report margi e nyim od bura mondo mi okaw okang' mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano George Aoko. Wadhi nyime, piny owacho golo milion 100 mar gero manyien skunde mane jomaundu ma nyayo kuo mag jamni oketho e nyanduat mar Hoho mar Okak. E kinde nyasi mar sidho obila ma Akicha mosetieko tiegruok margi e gweng' ma Baringo North, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo bero ngima obilago kosingo miyogi okumba mar thieth mar jiwogi e kendo tieko chuth jokuo jamni. George Bati miyo waler mathoth. Kimalel Baringo North e kinde mar sidho gi nyasi manotele kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kendo yuore kod jatend arita e Hoho mar Okak Abdi Hassan. Maloyo obila 200 ma Akicha NPR mosetieko tiegruok ne onyiso lony margi kendo ne giikore rakruok kod jokuo jamni nyanduat mar Hoho mar Okak. E twak mare jatend migawo mar arita Kithure Kindiki
olero ni piny owacho osegolo omenda maromo $100,000,000 mar loso sikunde mane jomaundugo oketho, kendo ni jolweny biro gero sikundego manyien kaka yor golo rowere makono e paro mar donjo e timbe njore. The government has released 100 million for the rehabilitation of all the schools that were affected in Baringo North and Baringo South by banditry. The money has been released, and our officers from the Kenya Defence Forces will help us in the reconstruction. We are working hard to be able to secure a further 100 million to bring the total to 200 million for the purpose of rehabilitating those schools. Jatend migao no koni kata obedo ni apedha mar kedo kod kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak osenyago olemo, piny owacho biro dhi nyime e thiro chutho kwe jamni kod maundu mamoko e gwenge makono. The Corcoran Hills, Arabal Hills, Ngerecha Hills, Tandare Valley, all these places are now free from bandits. But we must make sure they don't return there again. And therefore, our National Police Service officers, the multi-agency teams here, including our partners in this effort, the Kenya Defence Forces, we must make sure that these places remain out of bounds for bandits. Kithure Kindiki okoni obilago ni piny owacho biro miyogi sir madwarore mar neno ni gitimo tijgi yo makare koting'o chiwo negi okumba mar thieth NHIF. From 1st of July this year, every National Police Service will be insured with a National Insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Secondly, the government will provide uniform. Jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren okwayo rowere madonjore timbe mag maundu mondo olok pachgi ka ojiwo piny owacho mondo ked kod jomaundugo ka ok gidewo dhoudi magiwuokie. Wale wakaidi, the best solution kwenu ni kuokoka na kwenda kanisa na kupatilisha mwendo wenu. Otherwise tumesema serikali lainisha hao wote, kwa sababu mkora ni mkora katika nchi hii. Hakuna mkora ya community fulani. Kata obedo ni jomaundu manyayo kwe jamni pod lidhore kendo timo monj e moko kuom gwenge mag Hoho mar Okak. Singo mar jatend migao mar arita Kithure Kindiki mar miyo obila ma kicha okumba mar thieth kod mwandu mamoko igeno ni dhi jiwo lweny mar tieko kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. George Bati, Ramogi TV. Wan gi geno ni kedo ma nitiere gwenge mag Hoho ma nyandwatgo gin ma sirikal biro temo duoko piny nikech en gima osebedo kanyo kuom kinde malach. Kinde buora ka ok giloko apar ka poni ka ok giloko kaka gitime ka obiro nyayo lemo. Mondo weche mag somo bende dhi nyime nikech skunde mamoko bende ibiro mede jopuonje kanyo. Wan geno ibiro dhi nyime. Ka dhi nyime ni ne ochuno mondo mi duoki japuonj maduong' mar skund primar ma Il Mashariani, County Manarok. Bang' japuonjre kod jonyuol mag skundno bago ng'anyo ka kwedo kang' mar wilo japuonjno. Japuonjno manyinge Jane Sankok kod komishona Manarok ne jochopo mar kweyo ng'anyono ma kawuono ne odonjo odiochienge mar ariyo. Apisas mag migao mar somo yango ni ginono kang' mar loko japuonj maduong'no kendo ibiro chiw ler e wi lipot ma owuok. Piny owacho mar kaunti ma Migori osechako chenro mar manyo kuonde dak ne moko kuom jogo ma pi osebedo ka daro e gwenge mag Nyatike higa ka higa. Gavana ma Migori Ochila Yako manyo wuoyo kinde pogo chiemo, ongede kod nede mar geng'o suna e gwenge mag Nyatike. Owacho ni gigo mbaka kod familia moyudo midhiero mondo migi kuonde dak mamoko. Moko kuom jogo ma pi odaro e gwenge mag Nyatike orwako paro mar piny owacho mar manyo lowo kamachielo ma oting'ore malo ne jogo ma pi osebedo ka daro higa ka higa. Familia mathoth pod ywak ni pi oula orocho ngimagi ka nyithindgi bende ok nyal dhi skul e yo makare. Gavana wetu Dr. Ochila Yako an nyocha adogore piny adak mane ad dayo moro dayo no bendo ng'ol tuo laka
onge nyathine mora mora korani masani wadak kod ni wakonyore agoero kamano ne gavana marwa mokelo nwa chiemo manyaka nyocha pipong pok wanwango konyruok wayudo gima chalo kaka oduma michele oganda gimo gigik mang'moko nyaka ngede nyaka nede omiyo kuom mano waduoko erokamano ne sirikandwa maka wago erokamano ne bwana Ochilo yako gi joge ne gitimne gima de miwa manyalo konyowa kabisa manyalo konyo kaka mine wagi wan vijana wanyalo manyo gima matis modho wadhi kata pango to gin kaka koro gin samoro nyadar gi tero gi skunde to skul bende sani nyithindo bende dhie sikunde go koro kaka nyal tim minegi omanyne gi kamoro motuo minyal gednegie to gi sirikal mondo ngi kaka nyalo konyogi. Wan kaka sirikal ma county wasechako loso chenro ma wa identify or wafwenyo jok ma gino osechando pile. Wawuoyo gi moko kuomgi ka wanyalo miyo gi lo nikech wan sirikal monyalo mondo gia kama rach no gidag kama ber. Wawuoyo kodgi mondo wang'egi ka wang'eyo ni oula no chiegni muomo wanyisgi chon mondo gia kuondego kik oula no yudgi. Wawuoyo kodgi pile mondo wakonygi seche moula oketho gigegi ma wanyalo miyo chiemo wamiyo, mwanyalo konyo pur wakonyo, to gi mwanyalo konyo yore mopogore opogore. Machiegni mesa mar bengi mar yuto ma shillings bilion 6.1 e thuolo dweche adek mokwongo mag higani. Medruok mar atamalo 5.2 kao shiling bilion 5.8 inoyudo thuolo machalo kamano higa mokalo. Jatije mar bengi no Gideon Muriuki nigi seduoko piny omenda magitiyogo kendo megi atamalo 9.1 mag omenda ma oganda keto kata gole bengi no timore kokalo yore sani kaka mbui kata TM. Kata kamano bengi no man kod bede 87 ne oyawo bede moko adek e gweng' ma Makuyu, Kindi kod Bamburi e chak mar higani. Bimalo so simu Tecno mobile koro oyango simu mong'ere kaka Camon 20 series. Bikani kod nyalo mar simbe mamoko mag Tecno kama maneja mar uso Pishi wacho ni en kod dwaro mag enondro ma osetime. No yudore pinje chiegni en achiel kuom kemo yaro tinde e chiro mag simbe mag ng'amo manyasani e pacho ka. I stand before you today as the brand manager of Techno Kenya, filled with excitement and anticipation as we unveil latest innovation to the world. In a world driven by connectivity, where communication and information are paramount, we have the smartphone experience. It's not just a phone, it's a gateway to the new era of the possibility. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende.
Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Swadi ya wifi. Hata bibi girl go home, ndio wamesema go away. Mambo janjes, takusuma majirani. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza simu yako, bonyeza *860*289#. Kumbuka, sikiza na si kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Machiegni mesamatuke. Jatend mar tuke Ababu na Mwambo yango chenro maino magin goelo ko chik mata weche tuke pacho kaka yo mar dino rode ewi yedhe mamedo jong'wech teko to kod chano tuke e yor duoko rode go mano mabende ong'ere weche mag match fixing. Ababu wacho ni oyango makare rode manitiere chikego bende osingo manyo kambi mabiro lando achiel kachiel tuke mag adhula e pacho ka e chak season manyien. Muda umepita sasa, muda wa miaka 10 na imefikia kiwango cha kubadilishwa. Moja wapo ya masuala ambayo tuna dhamiria kushughulikia ni swala hili la udanganyifu kwenye michezo. Hata kutumia madawa ya kusisimua misuli ambalo limekuwa ni swala sugu, swala ambalo linaharibu hadhi ya Kenya kama taifa la michezo. Ya kwamba msimu ujao wa Kenya Premier League utakuwa na partner rasmi wa kupeperusha matangazo moja kwa moja, live broadcast yaja mabiro mangima